Erokamano Juma kowuok e kaunti ma Migori. Kikendo machiegni koda kae kama wadhi nyime kod weche mapod wayudo e mesa mag weche manyien en ni Jo-Kenya ojiw mondo kik ling' e kinde ma gikalo e sande lwet obila, to kar mano gigo lipot ka duol mochung'ne keto onyong'ong' e tij obila IPOA mondo giyud ratiro ka giloso romo mar oganda gi kuyo e kar chung' od bura ma Endebe e kaunti ma Trans Nzoia. Jalup jakom mar IPOA Anne Wanjiku owacho ni IPOA oyawo apise mopogore opogore mar kawo ywak jopiny ewi midhiero ma giyudo e lwet obila. Okoni ma biro konyo oganda kendo bende konyo rieyo timbe obila pacho ka. Kama unajua mtu yoyote mwananchi ambaye ananyanyaswa na polisi ama amewahi nyanyaswa, kuna ile program ya compensation ambayo inaendelea. Fika kwenye afisi zetu Eldoret, nipigie simu through Musheru ili aweze kuwekwa kwa ule mpango wa compensation na pia aweze kupata haki. Nimewaomba tuweke amani. Nimewaomba tufanye nini? Tuweke amani na tukae pamoja kama jamii zote tumekuwa tukiishi.